Ramogi jangen dakika pargabicha tok sachiel marokinyi kamora mora maintiro kinyi makawuono erokamana inya kuom tudri kodwa e lak sechegi kama koro wadonjo e twak maromo kuongo e chenro mar piny okinyi makawuono. Thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono otudore kod kama omenda nitiere e kaontis. Maen kaluore kod ywak makoni kod kocha mabende wasebedo kwa winjo kowuok kuom governors kaluore ni nyaka sani giwacho ni kaontis onge kod omenda. Kaontis moko nyaka sani holo man omenda kowuok e bengi mar mondo mi gitagodo tijegi e kaontis pile ka pile. Nyaka sani lakteche mabende tie kaontis mopogore opogore bende pok oyudo osara margi. Kara pesa dhi kanye e kaontis. Ng'amonego bedni iseyo kotudore kod nok mar omenda e kaontis magwa. Mane momiyo kinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod jatend migao mochung' ne wechego mag omenda e kaunti ma Kisumu, mano George Okongo, mabende wadwa bedo godo kod twak mong'etha kotudore kod kama omenda nitiere e kauntis magwa. Nyaka sani sirikal mamalo bende osebedo kawacho ni omenda gionge godo e yo makare. Ka nyaka sani budget mano mar hik omenda mar 2023-2024 iloso to counties biro yudo omenda maromo nade. To koseket omenda makamano tenge ne counties gibiro chopo e sirikal mar loch gwenge bang' thuolo maromo nade mar mondo mi tije mopogore opogore e counties magwa kik dhi mbele e yo makare. Kamora mora mine kik dhi mbele odhi mbele e yo makare maonge chochni mora mora. Kamora mora mineno okinyi makawuono Ramogi Jwang in bendi nyalo tudri kodwa e twak marwa achiel kachiel kioronwa ote mari kokale namba mar ote machuoka mainari 3 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV Twitter @Ramogi TV. Kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduora, Twitter handle na ibiro yuda kacha @Joyce Oduora _ nyaka sani wang'eyo ni jakoma mar duola mar governors e pacho kae mano Anwa Iguru yando golo report ni counties poko yudo omenda. Mano omenda mar chakore dwe mar 12 mano dwe mar 1 nyaka dwe mar 2 higani pok omi counties omenda margi. Anyisi ni antiere kod wendo mano George Okongo mabende en jatend migao mar wechego mag omenda e county ma Kisumu. Achiel kachiel otudore kodwa ka entiere county ma Kisumu. George chiew nade e county ma Kisumu kinyi makawuono? Achiew maber ahinya Joyce. Erokamana inya kuom tudri kodwa e twak mar okinyi makawuono kama bende watwaka kotudore kod omenda ni kanye e counties. Nyaka sani kwa nyalo mana chako kod neno kaka counties osebedo kod achiedh nade makoni kod kocha. Kanyaka sani riwruok mar governors e pacho kae ogolo ywak e wi deko mar sirikal chwalo omenda ne counties maggi. Ka bende giwacho ni nyaka sani pok ochwal omenda chakre dwe mar 12 higa mokalo. Sani wantiere dwe mar 3 pok giyudo omenda kochakore dwe mar 12 dwe mar 1 nyaka dwe mar 2. Kwa nyalo mana nene wang' jowi kanyo achiel kachiel mago moko kuom weche mabende no wach kod jakoma mar duol mar governors omenda ne counties dweche mapoko chul. Wantiere kanyo kod dwe mar 12 higa mokalo counties poko yudo omenda. Dwe mar 1 higani mar 2023 counties poko yudo omenda. February counties bende poko yudo omenda margi. Ka bende omenda mapoko chwal ne counties. Kwangi omenda duto mapoko chwal ne counties manen bilion 92.5 mabende pok omi counties magwa. Omenda monego bedni miyogi e dwe mar 12 higa mokalo ne en bilion 26.9. Akai dwe mar 1 ne en bilion 31.45. Dwe mar 2 counties nonego bedni yudo omenda bilion 31.45. Nyaka sani mage moko kuom omenda mabende counties poko yudo makelo kwan omenda duto nyaka bilion 92.5 ma counties poko yudo kuom thuolo mar dweche 3. Kwa nyalo mana dhi nyime kuod neno moko kuom achiedh nade mabende counties kale. Koro nyaka sani pek ma counties neno kaluore kod deko mar sirikal mamalo chwalo negi pesa. Gintiere kanyo kod deko chulo jotijegi, deko chulo jochiw mwandu kata jorak kaachiel kod digni e timo dongruok ne jopiny. Mago moko kuom pek ma nyaka sani counties neno kotudore kod
sirikal mamalo koso chwalo negi omenda e yo makare. To bende nyaka sani kopogore kod mano nyaka Ramogi Ajwang' wang'eyo ni budget mano mar hik omenda mar 2023-2024 osechak los ayanga. Ka bende nyaka sani budget makamano mabende nitiere od bura kacha, od bura iko budget mano mar $3.6 trillion. Ka bende e budget makamano omenda monego bedni dhi ne counties, mano pok mar omenda ne counties mabende nyaka sani pod iliekore ni counties biro yudo omenda maderom bilion 385. Mane omenda mabende governors biro bedo ka yudo e counties mopogore opogore mane hik omenda mar 2023-2024. Kwachako twak marwa yanga okinyi makawuono, Jojo Kongo, waseneno ka nyaka sani koro counties kochakore dwe mar 12 nyaka sani wantiere dwe mar 3. Dwe mar 3 to pok orumo. Koro wakete nyaka e dwe mar 2. Counties pok oyudo omenda margi. Ang'o makelo deko makamae? Ng'ama onego bed ni seyo kuom koso chwalo omenda makare ne counties, George? Erokamano ahinya. Iwacho adier kendo ichiwo figures maber ahinya kaluwore gi deko mar kelo pesa mag counties kowuok e National Treasury. Ok diang' wawachi ni ng'ane ema jamakosa. Chalo ni midhiero ni en midhiero mar piny ngima, en midhiero mar Kenya mizima, nikech kata king'iyo organizations moko bende kata mani national government, iwinjo ka ji wacho mani malo kuro bende shida ni nitie. Koro chalo ka gima piny Kenya e kinde masani onge gi omenda moromo. Ok diang' wawachi ni en jatend omenda ma national government, ok diang' wawachi ni en ng'ama nadi. En gima paro ni ka ber to jotelo duto mantie Kenya ka onego ket wigi kamoro achiel, counties to kod national government, mondo wang'i kaka wanyalo wuok e midhiero ni. Ok diang' wakete dhod ng'ato kata ewi ng'ato. Mana kaka ilero kanya yo makare nonego bed ni ng'iyo kaka udwuok e midhiero makama. Kata obedo ni counties nyaka sani ponono nitiere deko mar omenda michwalo ne counties kowuok e sirikal mamalo. To ere gima counties timo mar mondo mi gine ni gin bende gibedo kod omenda margi, ma ok ni gigeta kata giketo pachgi duto ni giyudo mana pesa kowuok e sirikal mamalo. Bende counties nitiere kod yore mamoko mag manyo omenda margi giduto mar ponono gitim godo tije mamoko mopogore, kata wach ni ginyalo yudo omenda margi gichul godo jotije, gichul godo jowege orak mopogore kod rito pesa mawuok ka sirikal mamalo. George? Erokamano. Ing'e ni king'iyo omenda ma counties tiyogo opog gi didek. Nitie omenda mikelo ne counties kowuok malo e sirikal mamalo makoro owacho no seleo dweche 3 be koro dhi dweche 4. To nitie omenda ma county wegi choko kaka osuru, kaka Kisumo ka wachoko osuru e Chichni, wachoko osuru e parking gi kuonde mamoko. To nitie moko ma bende iluongo ni grants ma partners magwa, jogo ma support dongruok e counties bende kelo. Mago nyalo bedo ni ikelo directly e county government or giluwo sirikal mamalo ka gibire county. Koro omenda ma county mag sirikal en tieng' didek. Moleo sani ng'eny counties tiyo go omenda mawuok e sirikal mamalo. Gima sani watemo timo kaka county government, especially Kisumo kama wantie ni, en ni watemo mondo wachok osuru maler kata maber kaka nyalore. Ting'en osuru bende nyalo mana choko ka uchumi mar piny ber, ka ji tiyo, ka ji loko ohala, ka ji wuotho, mano e kaka osuru chokore. To kapo ni uchumi rach, ma jowuotho onge, ohala bende odok piny, tich mamiyo ji yuto bende odok piny, koro kata mana osuru nogono bende yudo ka koro ok oyudre e yo maler. To pile pile kendo wang'eyo ni pesa mawuok e sirikal e pesa maduong' ahinya e uchumi moro amora mar piny moro amora. Ing'e ni sama pesa biro e county ma ji oyudo msara no ema ng'idhi nyiewogo gik moko e duke, msara ma ji yudo ni ema samoro bende ng'ato dhi kete ohande moro. Nitie kaka pesa mawuok malo no ringo e piny ma koleo kaka koro leo ni, to jo Kisungu wacho nitie gima iluongo ni ripple effect. Koro kata idwa choko osuru piny ka kamidhi choke koro bedo ni nok. Emomiyo temo to counties temo kabisa mondo chok osuru
lakini kanitie midhiero mar uchumi to kata osuru ma counties nyalo bedo ni temo chokono ok chokre yo maler. Ilero kanyo makare ahinya to nyaka sani wang'eyo ni deko chwalo omenda ne counties mana kaka iwacho kanyo makare ni counties nitiere kod yore mopogore opogore mag yudo godo omenda mawuok ka sirikal mamalo mano e omenda mang'eny ahinya kipimo kod omenda mamoko. Penjo nyalo bedo ni ka seche makato bedo ni sani koro wang'eyo no omenda makamano adiera oseleo kuom thuolo mar dweche 3 mano kochakore dwe mar 12 higa mokalo. To counties koyudo omenda makamagi en ang'o ma uthoro kete maino maru kaluwore ni nyaka sani nitiere counties duto mago makaluo mabende gin mokum counties mabende poko chulo lakteche magi kaachiel kod jotije mopogore opogore. Ka bende kwa nyalo mana kungo winjo mondi kaka jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche mano mar KMPDU Davji Atela kaka noloso kotudore kod deko chulo jotije mag osuptal kata lakteche osara margi mar mondo mi wawinja ne mondi eka wawinja kaluwore ni nyaka sani counties mamoko mano kaka county ma Nyeri osegolo report ni osara mar dwe mar 3 bende nyalo deko kaluwore ni nyaka sani pok counties oyudo omenda kowuok e piny owacho mamalo. Ka bende riwruok makamano ne giloso odiochieng' manyoro mano mabende awacho kanyo no telnegi kod Davji Atela. Kwanyalo mana winjo kaka Davji Atela no loso kotudore kod deko chulo lakteche osara e pachoka. Msara kata chudo mar ji osebedo ka deko e counties dwe ka dwe. To matimore nikech treasury gol pesa e samo e wang' sa mondo chul ji mshahara. E sani wane dwe mar 3 to ji pok ochul mshahara mar dwe mar 2 ma ji okenare giboyudo karang'o. Jok matiyo e national government te oseyudo mshahara. To koro watemo wacho ni treasury onego bed gi yo maler ma bo ensure ni gichulo ji mshahara e sama dwarore. Nenore ni wach mar keto healthcare obede counties maonge plan ma ichulo go ji ema kelo shida. Ni mar jopuonje chulo e wang' sa, joma tiyo Judicial Service Commission chulo e wang' sa, police chulo e wang' sa, lakini jo thieth mane counties te chuna nyaka delay bedi. Kantiere wijruok maonge kind county government gi national government ema kelo shida mar delay ni. Onego bed ni treasury obedo gi yo maber ma ensure ni pesa odhi ne joma tiyo. George Agino kiwinjo kanyo kaka Davji Atela jagoro maduong' mar KMPDU oloso kanyo ka bendo chwalo ywak kotudore kod deko chulo sara mar lakteche. Kwa chako kod lakteche kanyo wang'eyo ni sekta no mar thieth nogole sirikal mamalo kendo noduoke e botted counties. Ang'o momiyo deko makama biro mana to be kaka penji ne kinde mabende useyudo omenda kowuok e sirikal mamalo mabende wacho ni mane omenda mabup kipogo kod mano ma uyudo e yor usuru kaachiel kod mano muyudo e yor grants. Ang'o mukete maino maru maduong'a e kinde ma utiyo kod omenda makamano mar mondo mi lakteche kik yuagi ni jomoko tichulo to wan tok chulwa. Ting'e ni lakteche kapo nono ojwang'o tijegi to jopinye madhi hinyore. Mokwongo adwa ni mondo ler ni chudo mar msara e counties kaka watime Kisumu kata ng'eyo ni kama ne kaka itime kuonde moko ichulo dichiel. Sami chulo jotich tichulo gi duto ma ok inyal yudo ni jotich moko no chul to moko pok ochul. Nikech jowinjo marwa nyalo paro ni bedo nadi ni dakteche pok ochul to samoro joma puonjo to sechul. Misara michulo gi counties ichulo dichiel. En mana ni nitie jotich mag sirikal moko michulo gi sirikal mamalo kaka jopuonj mag primary gi secondary gi mamoko. E counties ka kwa yudo pesa gima wakete maino kaber onego bed ni en development dongruok. To dongruok ok inyal timo kionge jogo mapange gi jogo madhi ng'iyo notimre nadi e gwenge. Koro jotich nyaka bedie. Jotich go ema riembo wach mar dongruok e county. Koro wachako gi chulo jotijwago. Kwasechulogi to chik bende nitie moketi. Nitie kiwango mok inyal kalo. Ok inyal kawo pesa te mobiro tiwacho ni anga chulo nus ne anga tigo chulo jotich. Chik oketi mawacho ni kuom pesa moro mobiro e county ok inyal chulo tich. Ok inyal chulo jotich gi pesa mokalo 35%. Koro county ka county opogore. Nitie counties matindo,
ma jotijgi dwa bedo ni tin matin. Kibiro kama chalo Kisumu ka ng'eni chon ne wan provincial headquarters. Koro wayudo ji mang'eny, to nitie municipality ka be, to nitie city council bende be. Koro kibiro yudo kama chalo Kisumu ka, iyudo ka jotich dwa ng'enyie matin, nikech kane county obiro, to yudo ka jogi te nosendiki, kendo nondikgi permanent and pensionable. Ok diang county donji, to riembgi duto tich. Transition Authority be nowacho ni jomondiki permanent and pensionable dong' e tich. Koro kiwango michule msare county ka county opogore kaluwore ni history mar county no obedo nadi e yor ma jotich. So mokwongo watemo mondo wachul jotich, nikech kaka sewacho jotich go ema riembo wach ma development. Aeto wadhi e wach ma dongruok. Kendo nitie chik mawacho ni pesa moro moyudore kata mane sambiloso budget, ti make sure ni dongruok ok obedo matin ne 30%. Ok inyal kawo 20% kende tikete dongruok. Chik dwaro ni dongruok nyaka kawo katin ahinya to 30% mar budget ma county loso. Koro mogik eka koro wadonje weche moko matindo tindo mag obed sitima, obed pi, obed mafuta mar gari ma waluongo ni operations and maintenance. Kanyo bende nitie chik ni ok onyal kalo a certain percentage. Koro mano e kaka pesa tiyo. Nitie chik nitie chik ma guide wa, ok gik mopara gi wiwa. Sama loso budget tilose kalure kaka chik dwaro. Ka pesa biro to pesa luwo mana budget no kaka noselose. To chudo ma jotich kaka sewacho en ni itimo dichiel. To counties tiyo gi pesa mopogore opogore. Kisumu ka watiyo gi pesa mang'eny ahinya. Aparo ni kipimo gi counties mamoko, Kisumu ka watiyo gi pesa mang'eny ahinya e chudo ma jotich. Aparo ni wan counties karibu 5-6 e Kenya ka matiyo gi pesa mang'eny kabisa e yor mar jotich, nikech nwayudo ka gwenge wagi nosedongo ma nosendik ji. Erokamano. Ilero kanyo makara ahinya, mak mana ni wawinjo kanyo ka jagoro maduong' mar KMPDU oyuak kacha matamra gi nono ni jo polisi osechuli, jopuonj osechuli, tang'o miyo lakteche ema margi ok chul e wang'sa. Tiwacho kanyo ni counties e kinde ma bende gichulo osara to gichulo dichiel. Ponono ang'o makelo gwenyruok makamano, kose ponono wach makamano kolero makare? Owacho maber. En mana natemo lero ni ing'eni dakteche sani health nokele counties mana kaka awinjo kowacho maber kanyo. Koro dakteche ichulo gi county governments. To nitie kendo jotich mamoko ma bende ichulo gi county governments. Koro gima aparo ni onego waler kendo ne jowinjo marwa en ni jogo matiyo michulo gi sirikal mamalo osechul. Jogo matiyo michulo gi sirikal ma counties duto pok ochul. En mana ni dakteche ing'eni gin gi riwruok motegno ahinya. Koro kinde ka kinde giwuok chon kendo giwacho weche gi chon ayanga ka ji winjo kaka koro owacho no. Lakini jotich duto mane counties pok ochul. To mantie national government to nyalo bedo nosechul. Ma kapo ni wach ni okolosore mapiyo, to kiny inyalo winjo ka jotich mag jopuonj mag nursery ma county chulo be nyalo wuok oko mondo losi. Inyalo winjo ka jotich mag agriculture ma county onego bed ni chulo bende nyalo wuok oko mondo losi. Koro adiere mantie en ni jogo te michulo gi counties pok ochul. Daktache osemana wuok nikech kaka wacho ni riwruokgi otegno ga ahinya. Lakini moko bende nyalo wuok sa asaya kendo biro wuoyo kamano. Ilero kanyo makare ahinya, to kata bedo ni selero no eyo makare ni kaka county ma Kisumu ponono ne uyudo, iwacho ni ne en county ma bende uyudo kose dongore ahinya, matiende ni ne en counties mantiere kod jotije mang'eny kata mosendiko jotije mang'eny e tich, matiende ni koro burden mar chulo jotich ne duong' ahinya. Kopogore kata kod county ma Kisumu, wantiere kod counties mamoko makaluo. Nyalo bedo ni achiedh nade nitiere kanye ahinya kotudore kod chulo jotije mag counties mamoko pogore kod county ma Kisumu. Achiedh nade maduong' nitiere kanye? Tabu mantie sani mar pesa mabire counties omako pinte, omako counties makaluo magwagi te. Kidhi Migori nitie shida no, kidhi Siaya nitie shida no, kidhi Homa Bay nitie shida no. Nyoro wan gi actually ndala 3-4 mokalo wasebedo ka wantie Migori County wach ma eromo marwa mar Lake Region Economic Block ka watimo summit. To kani winjo twak manowuok kuro kendo wach mane governors owacho mogik nyoro godhiambo kane burano rumo ka gibedo kamoro achiel,
ne giwacho ni counties wagite mane Lake Region kargi 14 shida omako giduto nyaka Kisii nyaka Nyamira. En ni koro samoro nyalo yudo ni county moro pok ochulo dwe achiel, county moro pok ochulo dwe ariyo, nikech nitie counties moko ma nigi arrangement gi commercial bank. Kaka wan Kisumo ka wan gi gima chalo kamano ni wadhi to waholo pesa kapono leo kaka koro leo ni idhi ti holo bank to bank mi ti chulo jotich, koro ka pesa chowa malo ti duoko ne bank. Koro pogruok nyalo bedo ni jomoko pok ochulo dwe achiel, jomoko pok ochulo dwe ariyo. Nitie kuonde ma pok ochulo kata na dweche adek. Lakini kata mana wach mar yudo kony koa kuom bank no bende ok inyal time pile. Inyalo na miyi dichiel to ok inyal miyi diriyo, nikech chik mar bank be koyie ni kapok itieko chulo, kapok ichulo moro cha tichak imedi. So idhi Siaya, idhi Migori, idhi Homa Bay, in Kisumo kata Kisii, Nyamira, kamoro amora, Busia, Kakamega, Vihiga, kaka ne wantie nyoro e Lake Region Economic Block. Shida ni nitie kendo governors no wuoyo motegno ahinya. Ato bende nyaka sani ng'ato nyalo bedo ni penjore nitiere chenro mamoko ma bende ne oketi e lwet sirikal mar counties mano kowuok e lwet sirikal mamalo. Kwa tiyo kod ranyisi wantiere kanyo kod sekta no mar thieth masani nitiere bo sirikal mar county, wantiere kanyo kod wechego mag pi maneno ni jopiny oyudo pi e yo makare. Mao gin weche manitiere e bo sirikal mar counties. Nyalo bedo ni ponono sectors manogole sirikal mamalo gi bo kete sirikal mar counties ema miyo counties bedo kod pek e chulo jotije gi kosango matimore. Kose kaka county podu nyalo gombo mar mondo mi ponono kata somo mago mag primary kata mag secondary be podo meda counties. Kose pek nitiere kaluore kod migepe mopogore manowe e lwet counties. Chandruok mantie ok en ni tich nyalo bedo notamo counties kata ni nomiwa tich matek ahinya. Tich manomiyo counties en tich ma counties nyalo timo kaluwore gi schedule 4 mar constitution, kata bed weche pur, kata bed weche pi, kata bed weche barabara ma county level, kata bed weche jopuonjre mag nursery. Gigo duto mokete lwet counties gin gik ma counties nyalo timo. Ma bende gima wasebedo kwa wacho en ni onego kelgi akela duto, onego kelgi akela maber. Ing'e nitie kuonde moko makidhi sectors moko making'iyo kaka koro mar thieth no, iyudo ka nitie gik ma pod nitie counties, to nitie moko ma be pod ni malo. Kidhi e wach mar agriculture kata na fisheries, iyudo ka nitie bathe moro osekele county, to nitie matin ma bende pod itimo malo kuchocho. County governments osebedo kawacho ni transfer mar functions gi onego tim chuth mondo gibi e counties te, nikech counties nigi nyalo mar timo gi, kendo waseneno chaka ne county governments chakre higa mar 2013 waseneno dongruok maduong' e gwengewa kokel gi sirikende mag counties. Gik matimore kata mosetimore gin gigo manok timre chon, manyisowa evidence kabisa ni county governments nigi uwezo mar kelo dongruok e gwenge. So wach mantie ok en ni nomiwa tich mang'eny kata nonego duok moko malo. Weche mantie gin ariyo, ni tije momi counties onego migi chutho kendo migi e yo maler, aeto pesa mantie mopangi ni tiyo go e sectors go bende onego kel te. Kikawo kata mana gine e sector mar thieth makoro waloseni, iyudo ka nitie pesa mang'eny kabisa ma pod ing'iyo go weche mag thieth e Kenya ka ma pod odong' e sirikal mamalo. To wawacho sani ni jotich duto mantie e sector mar thieth ni e lwet county, gedo migero facilities ni e lwet county, equipment mithiethgo ni e lwet county. Koro ere gimomiyo pesa monego be nitie thieth ni ng'enyne ni pod ni malo kochecha. Okela kela pesa county, county nigi capacity, county nigi jotich, county osenyiso kendo osekelo evidence nigi nyalo, okel pesa. Shida mantie momiyo samoro ji lewo ok yud mshahara ok en ni tich ng'eny ahinya. Asewacho ni chik nitie. Chik nitie ma waloso go budget ma ok diangi wacho ni higa ni ne wakawo pesa mang'eny wakete pi kata wakete pur kata wakete ndara, ni emomiyo koro ok wanyal chulo msara. Ok nyal timore kamano, nikech budget nyaka ilosi. Sami ilose cha ilose ma dweche 12, sami ilose cha ilose koluwore gi chik, sami ilose cha iketo tenge pesa mar msara kaluwore gi kwano misegoyo. Ni an gi jotich marom kama, to ng'ato chamo pesa ma kama, koro msara gi dweche 12 en kama.
So kata ka ji winjo ni msara leo jotich ok chul, ok ni pesa no biro to adwa tere nikech dongruok ne ng'eny ahinya ni koro msara ok oyudore. Kwan nosego, bajede noselosi, en mana ni ka koro pesa leo dweche ang'wen gi to lewa emomiyo jok yud msara. To samo lewa no ok msara kende. Kata na dongruok ma wacho ka bende koro leo nikech samoro wanyalo luor chiwo tich. Ok inyal chiwo tich mar barabara, ok inyal chiwo tich mar pi, ok inyal chiwo tich kar pur nikech iking'eyo ni to bende pesa ni no bito biro biro karang'o sami ndiko contract gi ng'at ma dhi tiyo ni indiko ni biro chule karang'o. So deko mar omenda o affect msara to kod tije mamoko mag county. Ilero kanyo makare ahinya wacho ni ber kata ka sectors mamoko bende pod ichwalo mar mondo mi obede ten counties. Mano ponono dong biro medo mana yuaka ma bende jopiny jotije mag counties yuak godo ne county. Wach ni kata ko chiu ranyisi kapono ni koro ket sector mar somo mar mondo mi obede e lweta counties. Mano ok bi medo upek moramora kalore ni nyaka sani wang'eyo ni sector mar thieth pono ne county ma Kisumu entiere yo makare. Counties mamoko to sebed ka yuak matamra gi nono kalore kod nok mar kata yedhe osuptal kacha, nok mar kuonde ma ginyalo yude thieth makare. Mage moko kuom achiedh nade makoni kod kocha ma bende jopiny thoro yuakne. Poko med counties sectors mamoko. Mano dong biro medo pek mang'eny ahinya. Ing'eni mondo miyo med counties sectors mamoko Joyce chuno ni nyaka walok katiba nikech katiba masani nitie sectors mokete lwet counties king'iyo schedule 4. Koro kata kapok wachopo kanyo mawa medo counties sectors mamoko mosekete lwetwa gi manitie sani e schedule 4 of the constitution mosekete lwetwa gi omenda duto ma Kenya opango ni tiyogo e sectors go onego tere counties nikech chik osewacho maler ni magi gik matimore counties. Chik osewacho maler ni weche thieth otere ne counties, osewacho maler ni weche pur odhi ne counties, weche pi odhi ne counties. Koro gima wawacho ok no medwa te, ok onyal timo foreign affairs. Counties ok nyal timo foreign affairs, counties ok nyal wacho ni koro wan be wabedo gi polise wa, so national security ok wanyal timo. Lakini moseketnwa gi kata mana budget mar sirikal mamalo maloso budget mar Kenya, pesa gi onego beni iketo gi ekete budget mar Kenya titero gi counties. Ok ni ng'eny ne pod ni malo kuchocho. Emomiyo samoro yuak bedo piny ka nikech yes imiya thieth, imiya pur, imiya pi, imiya yore. Ere kaka kendo pesa mang'eny ma nego beni dhi e thieth kata pur kata yore ni pod ni Nairobi. Mane gima counties temo wacho. Ilero kanyo makara ahinya nyako Ramogi Ajwang' okinyi makawuono pod antiere twak kae kod Jojo Okong'o ma bende jatend migao mar wechego mag omenda e county ma Kisumu. Anyisi ni penjo ote moramora inyalo chwalonwa kokale namba mar ote machuok ma en 36000 Facebook kacha. Bende awacho ni nyalo yudo live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Ka bende nyalo mana somo moko kuom ote ma bende joneno magwa oronwa okinyi makawuono. Ote makamago abro bedo ka soma achiel kachiel. Violet Otieno wacho ni wan kaka jokazi mtaani noko chulwa makata Migori County Rongo mano yuaka nyoko tudore kod wach kazi mtaani. Ote machielo mar Elisha Ochola wacho ni mano Elisha from Kopanga Boda wacho ni Kenya mibadhi opong'o owada. Wachno mar mibadhi bende wabiro twake kanyo. Joseph wacho ni count me in to kenge wacho kanyo ni tokenga kata ni Nyanza kende token kata ni Nyanza kende gima gini timore en counties ma Kenya te mano kutudore kod onge mar omenda e counties mana Joseph kanyo. Eriko Keyo Kizito bende wacho kanyo ni wach mar omenda ma counties ni kelo peka ahinya. Ang'o momiyo piny owacho poko chwalo ne counties pesa mar gima en shillings bilion 370 kende. To wachore ni sirikal mamalo nyaka ne donje telo osechoko usuru maromo trilion 1.3. Hola bende gise holo machiegni ne bilion 500. Sirikal counties bende nyaka nene poko timo maber e chulo jotich osara. Wach magodhore ahinya. Mano ote mar Eriko Okeyo Kizito
mabende ochwalo nwa kanya kwa Ramogi Juang pod med mana chwalo ote magi kokalo yore waduto te mag tudruok kan bende anyisi kacha ni nyalo tudri koda e Facebook page mara Yuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduora_. Kwadoke twaka Jojo Kongo kinyi makawuone winjo kaka joneno magwa ochwalo paro margi mopogore opogore. Nitiere jomoko mayuak ni nyaka sani ne gitimo nyaka tijno mar kazi mtaani to nyaka sani pok ochulgi. Ka bende jo kazi mtaani anyalo wacho ni gin jogo mani chulo omenda matin ahinya mane onego bed ni miyogi odiochieng' kodiochieng', kendo en gima rach ahinya ka nyaka sani moko kuomgi pok oyudo omenda makamano. Wang'e ne wach ni mar mibadhi mabendi wacho ga ni ponono timo newa e counties magwa. Wang'e ni nitiere jotije moko manyawawa kata jotije ma ok opuodhi e yo makare nonego bed ni tiyo. Magi moko kuom gigo mabende ne waneno ka moko kuom governors e kinde mane gidonje tich ne gichako nono buge mag jogo mondike tich kendo gisebedo ka gigolo oko jotije manyawawa. Ponono chulo jotije manyawawa ema miyo jotije mamoko mondika diera e counties ok yudo osara margi e wang'sa kata e saa mowinjore. George. Erokamano ahinya. Iwacho adier ni mibadhi nyalo bede, jotije manyawawa bende nyalo bede. Ting'e ni mibadhi tok diang' ng'ato wacho ni en gima timore e county government kende. Mibadhi nitie e piny kendo jotelo duto, jotelo mabeyo gin jok monego bed ni gore gi mibadhi no kamoro amora ma gitiye, kata bed nitie sirikal, kata bed nitie private sector, kata bed nitie kama nade. Mibadhi en gima jotelo maber onego bed ni gorego. Kendo iwacho maber ni e county governments nitie kaka jotelo setemo nyaka ne gidonji. Iyudo ka nitie jotelo manodonjo to keto okwano jotich, iluongo ji tikoni ka wuono wadhi chulo gi chek, ng'ato biyo kawo chege en owuon. Mago ne gin achiel kuom yore mane jotelo timo ka temo mondo mi wang'e to joma tiyo kagi gin tie adier kata jogo mwachulo gin joma tiyo adier koso gin jotich manyawawa kaka iluongo gino. Kisumo kan watimo mano, nitie diere moko mane wawacho ni msara koro wang'ni ok waore bank account mar ng'ato, wandiko chek ne ng'ato ka ng'ato, to chegno ibiro kawe ni wuon kendo waketo mana desk oko kacha gi hema ma ng'ato pango laini to kawo chege to go signature to wakwano ni ng'ano gi ng'ano mobiro, ng'ano gi ng'ano moko biro, to jomoko biro gin kanye, gin tuo, gin e mier koso gin e nyawawa miwacho ni nitiego. Nitie mane wayudo kendo nitie actions mosekawo. King'iyo gimiluongo ni audit mabende itimo higa ka higa kaka tich mar pesa mar sirikal tiyo, kendo kanyo bende nitie thuolo mar gimiluongo ni payroll audit. Ni auditor general biro to ng'iyo to payroll ni chal nade, ka iwacho ni gin ji 100, gin ji 100 ni gin ji 100 mopogore opogore koso gichopo ji 100 ni ng'ato achiel nyinge wuok didek. Kuonde moko bende yudo ki iwacho ni nyingi nyalo bedo nopogore to kendo ID number to en achiel, wanene kae ka gin ID number achiel no dibich. Mago gik migolo gi audit mitimo gi auditor general. Kendo konyo counties nikech kapok wawuoyo kata mana ewi mibadhi wanyalo wacho ni nitie system failures. Wang'e ni county governments pod tindo, nyochi pok gibudho, ne gichakore higa mar 2013 pok gibudho. Koro nyalo bedo ni systems mawa pod tindo, pod nitie gik mathindo man gi e igi monego bed ni iyweyo kendo iloso, to mago nyalo bedo ni gina gigo matimore nikech system ni piny. Or ginyalo bedo ni gin mibadhi, nyalo bedo ni ng'ato timo kamano kendo ng'eyo kuma pesa na dhiye. Gima duong' en an gadier ni jotelo mantie counties, ka wuoyo kata mane county wa ma Kisumo ka gi counties wa ma Luo Nyanza ka, kaka na winjo gi nyoro, kaka sebedo ka winjo gi pile, gin jogo makedo gi mibadhi. Koro ka ng'ata nitie manoko kanyo mong'eyo manyalo konyo gi paro mora ni counties timuru kama, kendo wawinjo ji wamiyowa advice maber malich. Jomoko biro koni jatelo ineno kae ma kutimo kama tudhi mako jogi, katimo kama nitie mwatimo to kendo wayudo results. Gima duong' ni jotelo dwaro kedo gi mibadhi kendo giyie mchango mar jopiny mondo miwa advice, mondo miwa tiek kapo ni payroll rach, kapo ni gima nadi rach, wabro tiyo kanyakla gi jopiny mondo waywe counties magwa. Iwacho kanyo makare ahinya, to wachni mara koso chulo jogo machiwo raka.
kata contractors mabende counties thoro tiyo godo e weche mopogore opogore. En achiel kuom achiedh nade mabende wasebedo ka waneno ka jogo machiwo rak osebedo ka wuok oko ayanga ka giwacho ni pok ochulgi. Kwata kwawere koda kaluore kod dweche adek manyaka sani wang'e ni omenda pok ochwal ne counties kowuok e sirikal mamalo. Ang'o ma kelo koso chulo jowego rak omenda margi e wang' sa? Nikech kata kwang'iyo wego rak moko nwaloso godo to giwacho ni negitimo ohala kod counties higni mang'eny kata dweche mathoth to moko kuom gi pok ochuli. Gino mabende miyo chenro moko mag dongruok digni kalore ni jachiwo rak kok ochul pesa ne e wang' sa. Moko kuom gi koso kata pesa maginyalo dhi mbele godo kod chenro no mar timo dongruok mabende nomigi e orak makamano. Kwa bile wach mar chudo mar joma timo rak gi sirikal mag counties, adier county governments duto nigi gik miluongo ni pending bill, maten ni chudo mapok otim ne jogo mosetiyo ne sirikandego. Kendo aparo ni kinde manyokalo no control of budget nyocho golo list mar counties te kar gi 47 manyiso pending bill ma county ka county nigo. To bills gogo gin mowuok e higni manokalo, higni manyoro ka. Gima miyo gini timore, kech ng'ato nyalo penjo nito ere kaka sirikal miyo ng'ato rak kata contract kaka tich osebedo ni nitie budget ma pesa ne nitie budget ni kae to bang'e gino koro ok chul ni pesa onge. En gima nyalo bedo ni ok winjre maler ni ng'eny ji. Gima miyo gini timore, to kendo timore ok counties kende, otimore kata mana sirikal mamalo. Gima duong' mamiyo timore en niya, samiloso budget idhi iketo ni budgetani adwa kao $200,000 akete sekta mar pi, $300,000 akete sekta mar yore. Mai budget ka idhi iketo nyaka kuonde midwa dhi time tije mag pi, kuonde midwa dhi time tije mag yore. Mano gima waluongo ni expenditure side, mano plan mari kaka idwa timo dongruok. Budget achiel ni onego bed ni loso kumiluongo ni revenue side, pesa gi gidhi wuok kanye. Koro kal revenue side ka emi wacho ni pesa madhi malo national government makoro warito ni orom kama. Usuru madhi choko kaka county kaka napogo gi didekcha bende rom kama. To pesa ma wadhi golo from partners bende rom kama. Koro ibedo gi gimiluongo ni balanced budget, matiende ni mipango magi mag tiyo gi pesa to kod kuonde midhi yude pesa romre. Koro ichako kiparo ni gini kodhi kaka kete ni to wadhi adhiya maber nyaka giko. Koro shida mabiro neno samoro ni gik mani pango kuma pesa dhiyege koro ok bi. Kani pango ni dhi choko suru mar $100,000 to samoro ichoke mar $300,000. Matiende ni $300,000 moro mani pango mani sekete budget mabende projects nani sechiwo ka pesa no koro onge. Kanye mashida chakore. Kani pango ni pesa bro Nairobi maromo billion makama, to chopo giko dwe mar 6 tarik 30 kako riloro higa mar financial year, to mano nego beni Nairobi no be poko biro to tich tisechiwo mago te gini luongo nang'o pending bills. Koro mane gima kelo pending bills kamora mora. Kata mana sirikal mamalo nyoe wawinjo kaka sani wach pending bills chalo. En mana the same problem ni revenue mari gi expenditure plan mari o balance samichako. To kaka higa medo sudo kaka medo timo chenro nigo koro korka revenue koni kanitie ng'ikruok moro tisechiwo contract mano ng'enien gimiluongo ni pending bills. Lakini kata kobedo kamano sirikal mag counties watemo ahinya ni saa asaya ma waloso budget to waketo pesa madhi konyowa e chulo pending bills gogo. Makata sani kibiro Kisumu ka ang'eyo ni nitie jo matimonwa contract mane oketo ywak margi, kendo I understand adier ni gin kare mondo giywagi nikech pesa mane wakete budget monego bed ni chulo go pending bills ema pod okwamo Nairobi koro dhi dweche 4 gi. To budget to nitie, counties mang'eny nigi budgets mag pending bills, maka Nyasaye oyie ni pesa ma Nairobi ni obiro kapok waloro higa ni mar kapok wachopo tarik 30 dwe mar 6 to pending bills gi ibro mana chul.
To ikinde makoro uchulo gope mabende counties nitiere godo uchule eyo machalo nade mar mondo mi wegorak be kik ne kaluore ni wegorak moko mabende ne waloso godo ne giwacho ni ponono e kinde ma ichulo o pesa makamago nitiere deo wang' jomoko nitiere jomoko michulo mapiyo to nitiere jomoko ma ichulo modeko kaluore ni ponono gionge kod tudruok makare wanyalo wacho kata ni gionge jaiye e sirikal kanyo mar mondo mi nyalo konyo dhiro mar mondo mi ochulgi mapiyo piyo uchulo gi yo machalo nade maonge mibadhi moramora kata maonge deo ng'ato. Ing'eni sama osebedo ni chandruok nitie kaka koro chandruok nitie sani kendo ka obedo ni en chandruok mar pesa to weche nyalo wachore mang'eny. Nitie seche moko inyalo kata na winjo ni wawinjo ni county government nyoro no miu bilion 10 masani pesa nitie chulwauru to kiduogi nono mos tiyudo na adier bilion 10 mosebire counties to onge. Koro weche ng'eny kuonde ma ji nitie weche ng'eny kama shida osedonje shida mar pesa wach pesa kelo weche moko mang'eny. Adiera mantie en ni bills onego bed ni ichulo kose puodhe. Mokwongo en ni nyaka puodhe itimone gimiluongo ni verification ichulo tich manotim to kapo ni pod in gi okin gadier kata nitie gima pod ineno ni pok obedo maler e tich moro tikete kando iwacho ni ng'ano wacho ni jatijni wacho ni no gine noloso osiptal to kwang'iyo to wayudo ka kare osiptal ni pok orumo kata ni wacho no rumo to engineers ma wacho ni pod nitie tich ma pod odong' mae waketu tenge mosetieki maler ma ji owinjore ni magi ekito rumo maberge ema mondo watim nadi wachul. So verification nitie to verification nyalo miyo iket bill moro tenge tichul moro to chudo ma samichulo mosebedo verified gi bende nyaka koro ing'in to mage manotim chon mage manotim higni mokalo to mage manotim nyoro to mage manyocho tim nyocha tichako gi machon. Emomiyo counties mang'eny kipenjo wach mar gope to gibiro wacho ni wan gope wa ma 2015 wasetieko ma 2016 wasetieko wasebiro mokoro wagike higa makama matiende nitie kaka itime kalure gi higni manotime tijego. So weche matindo tindo mag nikia ni nitie joming'iyo mopogore nitie joma chamre nade kaka sewacho ok nyal kosekana to king'e ni gima bende ber ni chudo ka sama county government chulo to wan gi ng'ama ng'iyo chudogo wadhi wakwayo pesa kamoro nitie kamiluongo ni ka control of budget wadhi kwa pesa kanyo to sami dhi kwa pesa ka control of budget no nyaka inyis control of budget ni dhi chulo ang'o imiye nyaka list ni adhi chulo gope gin gope mage imiye list nogono. Koro sami setero list ma control ose ng'iyo mose approve mokelo pesa cha adiang'o approve nadi kapo ni list ni noendo nitie mibadhi ni moro mikete iye en tije ma controller mondo ko ni mato kwa biye nikech waneno kokilose yo maber. So jowa watema mondo mi wamany kaka wanyalo konyore watiek wach mar pending bills ni watiek gope mantie wawinjire ni to kwa dhi mbele wabro ga tiyo nang'o mondo mi kik shida ni endi yudwa kendo lakini matindo tindo ma samoro nyalo bedo ni ketho seche to kik wabedi ahinya. Erokamano. Aneno ka Samuela okonyisa ni entiere kanye openja kae kokale namba mar 3 openja kae ni okawinja ka iwuoye wach kazi mtaani ka bende ne wantiere kod janeno marwa Alice ka wuok Migori en bende wacho ni jotije maga kata mago mane timo kazi mtaani bende poko chula nyaka sani mano to ang'o matimore? Kazi mtaani ing'eni ok en program mar county government en program mar sirikal mamalo to mana kaka wasewinje wasewacho kendo wawinjo ka jowetewa moko be wacho midhiero momako piny ni omako piny Kenya te. Koro nitie gigo mang'eny moko mitimo gi county moko mitimo gi sirikal mamalo mapok ochul. Nitie kata jotich bende mag sirikal mamalo mapok ochul nitie gope mag sirikal mamalo mapok ochul. Koro kata obedo ni kazi mtaani ok en program mar sirikal ma counties lakini ang'eyo maber ni shida mantie ni
omako migepe te mag sirikal, obed sirikal ma county, obed sirikal ma national, emomiyo nyalo timore ni jokazi mtaani samoro pok ochul. Ok diang' awach na ng'e maler ahinya, apara ni mano ema dhi mbele. Samuel ageno ni winjo kanyo duoko maler ahinya mabende ochiw kanyo kod Jojo Kongo, jatend migawo mar Omenda e kaunti ma Kisumu, kowacho ni kazi mtaani to onge lwet counties, mano nitiere lwet sirikal mamalo, mak mana ni ponono achiedh nade mar pesa ema nitiere e pacho kae. Kwa nyalo somo ote moko ariyo mabende podi wa joneno magwa oronwa okinyi makawuono. Wantiere kanyo kod Bra Kuku George mar Thimlicho Hinga, Migori County. Owacho ni oduora penj na jatelo ni to ang'o momiyo sama sirikal ochwalo omenda e county to jok mitudo gi kuo mar pesa go kowuok kuom jotendwa mag counties be medore. Donge nitie nyaka sama ka osechwal negi pesa e county to pod ok gichula kata jok mosetiyo kendo bandhogi. Mana geno ni winjo penjo no yo makare, mano mar brother Kuku George. Owiti Ken bende wacho ni wadhier mana nono, jogi osiko ni pesa onge to ushuru to ichoko pile. Kenya ochomo kure. Wan Migori kae pok waneno lokruok mora mora ma e county. Chieng' moro luonge Gavana Ochilo mondo wapenje penjo. Wabro tema ne wamany Gavana e county ma Migori mar mondo mi wapenje kotudore kod wechego mabende timore e county ma Migori kono. Kwa chako kod oteno mar brother Kuku George mar Thimlicho Hinga, ka bende wacho na penji ne ang'o momiyo sirikal seche moko ochwalo negi omenda to county kata kosechwalo omenda to podi ok chul ji, ang'o matimore? Ok nyal bet mayot ahinya ni sirikal mar county oseyudo pesa to gilinga linga no gidwa chulo ji. Ok oyot, especially kinde masani makoro pesa mabiro tin, nikech wachopo kang' masani kata ka sirikal man malo dwa kelo pesa county tikuongi ng'iyo balance ma in go, nikech samoro pesa no tin idwa miye mana counties man gi shida kabisa. So ko ng'i balance magi to yud ni in gi balance maduong' e account ni matani pesa mano mi nyoro pokitiyogo to mimiyo ji saneno be koro kiyudi. Emomiyo ineno ka tinde samoro pesa oyudore mana mikele counties 15 kende to 32 to pok pesa gi oyudore. Sirikal mamalo ng'iyo balance. Emomiyo wan sani wan jok matiyo tij ng'iyo omenda madonje counties kata kaka omenda tiye counties. Gima wang'eyo maduong' ni samo donjo cha to ti kode piyo, nikech ka ng'igolo manyien tibro ng'in to mane oyudo cha pod nitie koso seti. Koro ang'eyo kendo ka wuoyo kuom counties mamawa mang'eyo kaka Maluo, Nyanza ka, Migori, Siaya gi Homa Bay, Kisumu ka, wan wang'eyo maber ni pesa kobiro kik oninde account, kik oninde 2, kik oninde 3, nikech kiny kigolo moro ting'iyo to mano donjo cha pod nitie, pod oling kanyo koso sedi. So mano en gima watemo timo ahinya. Awinjo ka jawinjo moro bende wacho ni pesa bire counties to jomiwacho ni kwalo pesa nogono bende koro medore. Mano en gima nitie migepe mag sirikal ma shughulika gima kamano. Kamora mora moyude ng'ata modonje e gut sirikal mokawo pesa jopiny, nitie kaka chike oketi madili gi ng'atno. Waseneno kuonde mang'eny kata mana counties wagi, waseneno kuonde cases mang'eny mag jogo miparo ni ne okawo pesa jopiny motiyo go e yo marach. Moko dhi machop nyaka e doho, nitie jomitweyo kata twech be. Moko bende dhi kani paro notimo marach kaeto bang'e kodhi e doho tiwacho ni kare nyoko timo marach. So mano to gima nitie chike mang'iyo. Ok anyalo wacho ni ok timre, ok diang' wach ni ler kabisa, ni onge ng'ama kwalo. Adieri nitie kuonde moko ma gik makamago nyalo bedo ni timore, kaka timore e piny mangima, kaka timore e Kenya mangima, lakini gima ber ni nitie chike kendo nitie migepe mag sirikal mang'iyo wechego maler kabisa. Iwacho kanyo ni e kinde mabende kata pesa wuok e sirikal mamalo kabire sirikal mar counties. Ing'iyo counties mantiere kod shida kata counties mantiere kod achiedh nade. Ka bende iwacho ni pono ni nyalo winjo ni omenda ochwale counties 15 to counties moko kata 32 moko to pod odong' ka ok ochwal omenda ne counties makamago. Gin shida kaka mage
ma iyango ni gin shida makoro miyo counties moko ichwalo negi pesa to counties moko pod ok yud pesa kowuok e sirikal mamalo. George. Kelo kanyo mana katemo lero ne jawinjo mane wacho ni pesa biro ni to samoro kana ok tigo. Emomiyo awacho ni sani pesa tin e Kenya kama samoro koyudore no so ok ng'i shida to counties nigo te, lakini ineno ka samoro National Treasury wacho ni un jo kama ok wabimiyo pesa ni maduweni nikech waneno ka pod un gi pesa. Ok ni ging'iyo shida, ging'iyo balance ma in go. Emomiyo atemo lero kanyo ne jowinjo ni wan counties makaluoka mano gima wang'eyo. Matiende ni emomiyo sasa ma pesa okel to yudo kane wasepango chudo marwa kaka koro sani iwinjo ka jowa moko ywak e wach mar gope. Gima watimo sani en ni wan to walosa files ka wagine wa process gi mondo gichopi kama onego bed ni chude mondo girit pesa. Maka pesa donja ni to yudo ka wan ready tichulo gi mondo wati gi mobiro no kendo wachak rito ma pod biro. Koro ok ni ng'iyo ni ng'ama nigi shida ahinya, ing'iyo ni to ng'ano mosetiyo gi pesa manyo miye nyoro. To kanyo ema atemo lero ni wan kaka counties makaluo mano gima wang'eyo ma ok be yudwa ni no miwa moko nito pod wakana watiyo gi pesa kaka biro sama pod onge kaka onge ni waloso mpango mag chudo mondo chop okang' mogik ma chudo maka pesa donjo tichulo kendo wadok kwayo macha no oserumo kelnwa uru moko. Janeno wa Owiti Ken bende owacho kanyo ni wadhier mana nono ka bende counties siko ka wacho ni gionge pesa to usuru tichoko pile ka pile ijuogo jotimo hala usuru ichoko e yore mopogore counties. Dago mar mondo mi ler ne nyakwa Ramogi Ajwang maneni e odiochieng' ma kawuono counties tiyo nade kod usuru mabende gichoko mar mondo mi jopiny kik ne ni gichoko usuru pile ka pile to pile ka pile counties pod ywak ni waonge pesa, jotije poko chuli, wego rak poko chuli. Osuru michoke counties itiyogo e yo machalo nade, George? Osuru michoke counties itiyogo mana kaka nase wacho ni en achiel kuom pesa go ma county tiyogo kaka ginene katiyo tich mane budget gi mipango mar higa ka higa. So duoko machuok en ni usuru michoke counties itiyogo gimiluongo ni budget implementation. Samose los budget gi chenro mar tich mar higa ka higa cha usuru no donjo kanyo ka achiel gi pesni mamoko ma bende ne wasewuoye. So onge kamoro miwacho ni mae ne wachoko ni mondo wadhi watimgo gima kama, mae ne wachoko ni mar loso ndara, mae no choke ni mar loso pi, mano choke ni mar loso kata mana chiro moro. Osuru ichoko tiketo dichiel titimogo budget implementation kako changi higa ka higa. En maroni kaka nase wacho cha county government nyalo pango nwadhi choko osuru marom kama higani kaeto kako richako choke to gik moko nyalo donje mami koro ko chokre maber. Kikawo ranyisi kaka koro higni 2-3 mokalo ne counties government mang'eny oketo gimiluongo ni target mare gi mar osuru mane gidhi choko e higni mokalo go kaeto covid odonje. Nyalo paro diere covid cha ni kata na chiro ne ji ok dhi kata na ginene kata na wuoth ne ji ok wuothi ma gik mane pango ni dwa choko e chiro, gik mane pango ni dwa choko kata na matatu machung' e stage kata na jogo mapak mtokni e town mago koro bedo ni onge. So gik machalo covid nyalo bire, gik machalo kata na kech makoro mako pinyni bende nitie kaka odonjore go osuru mwachoko nikech ang' idhi choko osuru kanye kata na ng'ama uso oduma no maonge, oduma miuso ne maonge, ini irito ni ng'ato kele chiro mondo ng'ano chuli osuru. So osuru ichoko lakini ochendo chalo ka gima ka uchumi rach mana kaka nase wacho cha ka uchumi rach to wacho osuru ni be koro ok dhi maber. Koro jowinjowa kata jowa mantie jowa ma waserve kaka county government onego wawinjrego ni choko to wachoko lakini ok wachop kiwango ma ne waketo kaka targets nikech uchumi gi weche mamoko bende donje. Eromo mar 11 mano mar LREB kata mag counties mantiere alwora mar Nam Lolwe mabende norumo odiochieng' manyoro e county ma Migori. Na oneno ka governor e county ma Migori Ochilo Ayako kaachiel kod nyawadgi mano ma Kisii Simbarati nochwalo ywak ni counties kidek podho kaluwore koda sirikal mamalo koso chwalo omenda ne counties e wang'sa. Ka bende giwacho ni nyaka sani counties
kwayo mana pesa kowuok e bengi mar mondo mi gitagodo chenro mapile ka pile e counties mage. Kwanyalo mana winjo mondi kaka Ochilo Ayako kaachiel kod nyawadgi ma Kisii mano Simbarati noloso e kinde mane gintiere e romo mar 11 mar Elrebe County ma Migori. Eka wadhi mbele kod twak marwa mondi. We are expected every month to, in a timely and efficient way, pay salaries, pay for services rendered, and ensure that everything runs smoothly. I want to confess that with this kind of behavior by the National Treasury, it appears that they do not wish counties well, they do not wish that Kenyans are served in the quality and quantities that they deserve to be served. As I speak today, we are grappling with the challenges of providing affordable and quality health care. The common citizen is awaiting, and many people, they don't know that money has not been released. Is that the people, the governors, they're not doing anything. That's the unfortunate thing. Again, we are in realization of the hard times, financial hard times, including the national government. But then the government itself is ongoing. It pays salaries. To civil servants. Us back in our counties, we are not doing anything. Mano Governor e county ma Kisii Simbarati kaachiel kod nyawadgi ma county ma Migori mano Ochilo Ayako kabende giloso e romo mar 11 mano mar Elreba mano rumo odiochieng' manyoro e county ma Migori. George, kapod antiere twak kodi okinyi ma kawuono, in bende iwacho ni kaluwore kod sirikal koso chwalo omenda ne counties, gino miyo koro governors kwayo pesa kowuok e bengi, giholo kowuok e bengi kinde ka kinde mar mondo mi gitagodo chenro mag counties. Pesa makama ka governors osekwayo e bengi mopogore opogore mwantiere gode pacho ka, gigeto maino margi kanye e tiyo kod omenda makamano ma bende gikwayo kowuok e bengi. Mokwongo adwa ni mondo yiegi weche ma governors ariyo go wacho, kendo mana kaka na awacho chien kanyo, ne wan Migori waduto kendo governors no wuoyo motegno ahinya kaka duse winjo. Adiera mantie en ni kaponi shida kata midhiero mantie sani ni ok wayudo kaka itimo, to aparo ni kachopo dwe mar 4 ka dwe makoro wachikoni kapok pesa obiro e counties to inyalo lorgi. Gimiluongo ni shutdown chakoro nyalo timore nikech biro chopo kama koro kata gari mafuta ok nyal bedo, sitima ok nyal chul. Keching'e ni Kenya Power bende tinde giwegi gichoko gopegi ginene piyo kabisa, makapok ichulo kata na dwe achiel dwe 2 ting'ado ni sitima. Biro chopo kama kata na sitima biro bedo ka onge county governments. Tok ni biro budho, en gima waneno ka chiegni chopo mbele ka. To kadonje wach mar pesa ma county governments holo e bengi, nitie chik nikech county governments bende koyiene hola pesa kaka gidwaro, nitie chik. To chik no oyiene county government mana holo pesa matin ma gidilgo gi problem miluongo ni cash flow problems, short term cash flow problems. Ok inyal wacho ni adwa gero ndara, adwa kunyo pi to pesa onge, koro adhi e bengi mondo ahol. Kidwa timo mano kaka county government, chik dwaro ni nyaka iter wachno e county assembly mari, miter wachno ne national treasury, maka en pesa maduong' midwa holo to nitie manyaka dhi nyaka e cabinet mondo yud approval. Koduong' ahinya bende nyaka dhi nyaka e parliament. So ok en holo moro malich ahinya kata pesa moro mang'eny ahinya ma county governments nyalo holo. Emomiyo ng'enyne kuom counties governments mang'eyo, holo matimore counties e kind counties gi bengi en mana pesa minyal chulgo mshahara mar jotich. Kendo yudo ka ng'enyne ok en pesa miholo ni bengi kao pesa to kete account mar county. En mana wach mar mshahara ema koro kochopo kama koro leo kako leo ni tiyudo ka bank nyalo wacho ni kelnwa uru payroll maru cha, list mar jogo monego bed ni chulo gi pesa monego bed ni chulo gi bank accounts monego bed ni chule pesa gi. Bank dhi chulo jogo, to bang'e ka pesa osebiro e county to county biro dhi chulo bank. So ok en holo moro
miwacho ni ne waolo pesa marom kama mowuok e bengi cha modonje account mar county. Apani mano onego wire maler. En holo mar kinde machuok mar dwe achiel kende. Kendo banko koyie ni bedo gi pesa no bang' ndalo mokalo 30. Ng'eny gi wacho ni 30, moko wacho ni ndalo 45. Matieni kiseyude dichiel to pok ichule kaka koro sani pesa mabiro moa malo seleo dweche mang'eny no, counties mang'eny mano kawo pesa bank mochulo go msara pok oduoko pesa cha, koro bank ok nyal chako medi kendo. So ok en holo maduong' ahinya, en holo matin to ng'enyne itiyo go mana e yo machulo msara, kendo ok en pesa ma e bengi kabire county, en pesa mawuok e bengi kadhi e account mar jotich. Ilero kanyo makare ahinya. Ka wadhi ka watieko twak mar okinyi makawuono Jojo Kongo. Midhiero makamae wacho ni kaponono ni ochopo giko dwe mar 4 makoro wadhieni, kaponono onge gimoro amora motim, to counties inyalo lori kaluore kod nok mar omenda, kalore ni nyaka sani achiedh nade otimo newa e counties magwa. Penjo maduong' mabende inyalo bed ni penjo kata manyalo bedo ni ringo e pach joneno mag okinyi makawuono, ni to bende nitiere yo ma counties nyalo wuok e achiedh nade makama mar mondo mi kinde ka kinde giweketo geno margi kuom pesa mawuok e sirikal mamalo, mar mondo mi gine kaka ginyalo konyore giwegi, kalore ni sirikal mar county nolos mar mondo mi obed machiegni kod jopiny, okelne jopiny dongruok e yo mayot. To nyaka sani wanyalo wacho ni jopiny e counties moko pok oneno ber, ka ywak pod en mana ni deko nitiere kalure kod omenda mawuok e sirikal mamalo. Resruok nyalo wuok kanye ne counties, George? Mano penjo maber ahinya nikech ng'eny ji nyalo wacho ni to counties kakoro higa ka higa shida niendi bedo ni timore, dakwa many yo mwanyalo bedo go ni koro ok waginene, ok wategemea pesa mawuok e national government. Duoko na machuok en ni ok nyal timore kamano. County government kargi 47 ema loso Kenya. Matiende ni budget mar Kenya tiye counties gi. Onge piny moro kendo ma ok en county. Kamoro amora Kenya kamidhie en e county. So ok diang' wawachi ni county government omanyi yo moro ma ginyalo timo go dongruok, ma ginyalo yudo go pesa ma gitimo go maendeleo margi ka giwe pesa mawuok e national government. To national government bende loso budget to kar counties 47 gi be ema loso Kenya. So ok en gima nyalore. Counties ema loso Kenya, national government loso budget mitiyogo e Kenya, matiende itiyogo e counties ka. Onge kaka counties nyalo wuondore ni koro wachopo okang' moro ma wan koro wabroga mana timo wechewa mok wategemea national government. We will continue to depend a transfers from the national government. Osuru mwachoko mana kaka nasepimo wanyalo temo ndi kendo wanyalo keto mahino ni mondo watem mondo wachoke, lakini adiera makende kati choke mana rom nade ng'eny thoth pesa mitimogo dongruok e counties pod nyaka wuog mana malo Nairobi. Onge chieng' kik wawuondre ni biro chopo chieng' moro kata governor moro maber ahinya ma en koro seneno kako timo mopogore gi rito pesa ma Nairobi. Ok nyalre. Kamane kaka structure mar governance chalo. Ok nyalre. County ng'eny gi nigi population mag dhano milion achiel gi nus. Ji milion achiel gi nus gi ok diang' wach na ni dwa keto gi ni gichulo ushuru mang'eny marom loso siptende gi ndechni gi gimoro amora gi pi. Kae to koro pesa mipange budget cha ento koro dhi kanye ma national government ento koro dhi kanye ka counties ose tinge gima be nyaka wang'e ni jowa mani counties gi ok gichulo ushuru ne counties kende, gichulo ushuru nyaka ne national government. Be ng'eny ushuru ma ji chulo e counties gin pesa madhi malo e national government. Koro ok diang' wawachi ni wadwa mana keto ushuru ma e jopiny ma wan gi county kaendi ni nyaka gimiwa pesa tete. National government be gichulo ushuru, ok nyalre. So national government bro dhi nyime gi supporting counties. Onge chieng' ma county mora mora bro wacho ni gin koro giseloso mpango gichung' kendgi ginyalo loso weche gi kendgi. Ok oyot, ok apar ka botimre. Dago mar mondo mi watika ne kod somo otemo gik mabende joneno magwa pod ne chwalonwa kokale Facebook kacha, kama bende wantiere live okinyi makawuono watieko mana kod ote makamago kaitangwa winja ne pach jatend migao mar omenda e county ma Kisumu, mano pache mogika. John Ratego wacho ni en adier ni chudo mar county nitiere dewang, nitiere projects michulo kata kapoko rumo.
in Kisumu North, Ogada Stadium was paid even though it was not done as per bill of quantity. Mano BQ. Wachani contractor was well connected to county government. Mano John Ratego, Otema Bendo Chwalo Kanyo, Akiaka Jaten Migao Mara, Omenda Kisumu Biro wache gimore wiye. Engineer Lazaro Kanyambok, bende wachoni governor madwaro mondo o increase revenue collection nyaka support young entrepreneurs. Sache ma oganda nyalo timo hala, to wacho kanyo ni taxes be medore, to ka bukore ni gidwa maintain status quo, mano to yuarruok ochomogi. Otherwise, wacho kanyo ni osiepa Eric Jakano Awasi, wacho ni Ruto dhi podho devolution piny Pangla. En engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye. Johnny Ratego wacho ni Abuao ECD classroom was done to completion in the financial year mano 2016-2017, kendo nyithindo somo to pok ochula nyaka sani. Mago ote mabende joneno magwa chwalo no okinyi makawuono kokalo namba wa mano Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono. Iwinjo ote mabende joneno magwa ochwalo kanyo kawatieko chenro marwa okinyi makawuono. Kinyalo mana chwalo duondi kotudore koda ote mabende gi chwalo kanyo kachiel kod pachi mogika Jojo Kongo ka intiere county ma Kisumu. Erokamano ahinya, awinjo ote kendo awinjo joneno ma owuoye projects ariyo. Mano gimiluongo ni feedback. Mana asewacho ni wan kaka jok matiyo sirikal, mano gima ber ahinya. Andiko gi piny kendo awinjo ka janeno moro wuoye wach mar project miluongo no Ogada. Awinjo ka janeno moro wuoye wach mar ECD classroom moro. Do ni wach mar ECD classroom ni to aneno ka opogore gi mar Ogada nikech ECD classroom ni owacho no se team oselosi to pok ochul. Mano en achiel kuom gope mantie. To kama chalo ni nitie shida en kama Kisumu North mawinjo wach mar Ogada no. Ka wuok ka mago gik mwadhi luwo emomiyo nasewacho mbele ni watiuru kanyakla. Ka wuok kora achiwo ote na mogik. County government pod tindo. Sirikal e piny mangima, sirikal mondo dongi mobed motegno en gima kawo higni 50, higni 100, higni 200. County government nyoko chakore gin mana gi higni 10 gi bathe 11 kende. So weche nyalo bedo ni pod ng'eny, you know, weche nyalo bedo ni systems pok olos maber, nitie kuonde moko ma samoro pok oyangore ne jotelo maler. Gima dhi konyowa to kendo ka wuoyo gi jowa mantie e counties ma Kaluoka en ni watiuru kanyakla kaka jogo mondike sirikal kod jogo matiyo oko mar sirikal kod jo ohala. Wabiuru kanyakla, wariuru paro mondo wang'i ni gik matimore gi wanyalo loso gi nang'o, wanyalo konyo counties wagi nang'o. Kik waketi akwede, kik waketi e lweny mang'eny niyo joma kama joma richo, jogi eki kwalo, jogi kia timo nadi, koro gorruok ng'enye. To counties moko yudo ka moseyudo yo mar wuoyo maber, mapango weche gi maber, tiyudo ka ji sudo mbele mapiyo. Koro akwayo mana jowa, especially jowa ma Kaluoka, wabiuru kanyakla, wariuru paro, watiuru kamoro achiel. Ok wawacho ni joma richo onge. Joma richo nitie. Ginyalo bedo ni gin e counties, e sirikal mag county, ginyalo bedo ni gin kata na i jo ohala ka. Be nitie joma richo mang'eny malich. Joma richo ge mowinjore to wadil kodgi nang'o, wagologi. Kata obed mana ni en jatelo, gima ber ni chik bendo keti, kata obed na jatelo moyier, kata obed na governor, kata obed na member of the county assembly, nitie chik maka koro rach ni osekoso tinyalo golego. But ka pod ng'ato tiyo, to kuneno ni bendo tiyo maber kendo keto chunye no dwaro ni mondo maendeleo obi, waduokuru piny koko ga kwede gi lweny. Wabed joma tiyo kanyakla
kendo wahero girwa, kendo wahero counties magwa gi dongruok matimre e counties. Mane mabiro tero wa mbele. Erokamano ahinya. Aneno ote moro kae mar Walter Onyango Waga. Oro no ote no kokale namba mar 36000. Owacho ni penjna jatelo ni to be gin bende misach gi leo kata ok giyude e wang'sa. To ka ok kamano gin dak gi gom. Mane wach madwani watieko godo okinyi makawuono kaluwore ni in bende jatij county. Bende usachu bende leo tang'o momiyo un ok ugom. Kwatieko mana mapiyo piyo. Msachwa leo mana kaka na wacho ni county governments kichulo msara tichulo dichiel. Samo leo kako leo ni jite nyaka an mabedo kae niendi. To kana se wacho ni jothieth nigi riwruok motegno ahinya, joma tiyo e sekta mar thieth nigi riwruok motegno ahinya, gijawuok oko piyo. To ibiro neno ka jomoko be biro wuok oko. Walemo ni kik timre kamano lakini nyalo timre. Koro gomo to nyalo chopo kama kata an bende abiro gomo. Erokamano ahinya Jojo Kongo, jatend migao mar omenda e kaunti ma Kisumu. Kuom kawo thuolo mari ibi watwago tudore kod kama omenda mag counties dhiye. Ilero kanyo yo makare ahinya, wabiro medo tudre kodi kata twak magwa mamoko mag odiochienge mamoko mar mondo mi watwagi kotudore kod kaka inyalo ber counties magwa makaluo. Nyako Ramogi Jwangi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupinya okinyi makawuono. Erokamano ahinya kuom ote kaachiel kod penjo mabende ichwalo no okinyi makawuono, mak mana ni thuolo ema omayo wawang'wa. Ok wanyal somo ote duto. Akwayi mar mondo mi med mana kete e Ramogi TV kaluwore ni wakaw mana yueyo madundo tok yueyo marwa to nyawadwa Sharon Ong'ao donjo kod chenro mar ng'ejo thumbewa. Kik idhi mabor.